Ne janeno mar Lolwe TV kamoro amora ma intiere rwakni machiegni chenro mar kuku mar wach. Odiochieng' ma kawuono wadhi nyaka e gwenge mago mag Kirembe kama bende wada wuoyo weche mathoth ahinya kotenore gi yawuoyi kaachiel kod nyithindo mago manyiri masani koro iwacho ni gik mathoth luoro gi kone gi kocha. Wantiere kuma iluongo ni Boy Girl Initiative mayudore Kirembe e chuny boma kata oko mar boma ma Kisumu. Makelo ni chenro ni iluonga ni Jesse Omondi. Wan kae to kod jatelo mar riwruogno iluongo ni Irene Dacho Mbori. Ema bende wantiere godo kawuono mondo wang'e ni to kuku mar wach ni weche magi ma bende nitiere iye wache kotenore gi Boy to kod Girl Initiative mang'iyo anena ni tachiedh nade mamako gi to kod kaka inyalo konyogi. Misawa Irene. Ero kama na inya Jesse. Intiene maber. Nyasaye orita Jesse. Inyalo nyisowa ni to Boy Girl Initiative ni kaka bende ochakore to maino mane ma bende koro ne chake godo kapok wang'eyo mago mathoth ahinya e wechegi. Ero kama na inya. Gimomiyo nachako gini mineno ka luonge ni Boy Girl. Nayudo ni nyithindo ma yawuoyi ng'ama ne ng'iyo onge. To kendo nayudo ni nyithindo ma wuoyi hinyore mang'eny. Emomiyo koro naduogo mabedo piny mawacho ni kadwa chako project nani aketo nyithindo ma yawuoyi kaachiel gi joma nyiri kanyakla mondo awinj pachgi mondo ane kaka wanyalo konyogi kanyakla. En gima nyalo osekawo thuolo marom nade nikech kichako gimoro nitiere kinde moro mosekawo nyaka chopgi e sani. Osekawo how long? Higni, dweche koso machalo nade? Mae osekawo higni mang'eny nikech mokwongo nachake e jela kane jotwech. In fact atimo sports e jela ne jotwech. To naduoga yudo ni jotwech hinyore ahinya. Kata ng'ama ne nyalo limo gi onge. Koro ane mana chako bedo nyako mokwongo chako sports e jela. To kana tieko chako sports e jela to kana wuok oko kendo chaka duoga yudo ni yawuoyi kendo nigi problem. Koro kanyo ema koro nachake. To koro kama koro odonje matek ahinya ni koro en ndalo corona. Ema koro sani koro aneno ka koro tek maloyo gimoro amora. Kiwacho no tek. Otek e yo mane? Otek e yor neno ni gima nono ni chako ne timo ipuonjogi kata inyisogi owuok koro e lweti kendo bedo matek nade koso koro gigi kwan mag ji koro medore cases koro medore ma bisir baka tekogi. Ero kamano. Cases koro medore nikech ng'eni mokwongo NGOs nobiro mang'eny to ne gi support girl child. Koro girl child obedo empowered to boy child ok obedo empowered. Koro ng'ama girl child dwa duogo romo gi boy child mapok obedo empowered. Emomiyo ineno ka wan gi cases mang'eny kabisa. Koro emomiyo na harakisha mawacho gi chunya ni kapok odhi mang'eny we achaka luong kendo nyithindo ma yawuoyi mondo aketgi kanyachiel gi nyithindo manyiri mondo awinj ane pachgi kaka en. But en overwhelming. En wach marach, en wach malit kaka jonyuol kiwuotho oko ka kendo kineno gima timore. E wach no, ma wach ni en wach matek ahinya jonyuol ywak koni gi koni. Weche mago mag early pregnancies ma teenagers ng'eny go sani. Nineno ka ndalo korona kendo chako medore. Gi jo bedo kod machiegni bedo gi boy child kaachiel kod girl child. Ang'o ma bende ni dogi fwenyo sami bede kodgi ne? What is the cause ni akanya? Ang'o ma kelo gi? Boredomness. Alafu nyithindo gi gin gi wegi ema gibedo siepe. Ok ni ja oko kata ni ng'at maduong' moro. Ng'at maduong' moro nyalo bedo abeda e case moko mana achiel. Yes. But the reality of it, nyithindo matindo manyiri kaachiel gi nyithindo matindo ma yawuoyi gin ema giduogo gibedo osiepe. To kendo kanye ma ich wuoke kamano. Weche mago mag yegi. Koro bedo ni osefwenyo ni yawuoyi kaachiel to kod manyiri ema bende koro gin ema gibedo kanyachiel to ma bedo. Bende nitie samoro kaka inyalo geng' gini. Jonyuol nigi ting' moro. Riwruok mari ne riwruoge kata machal gi magie bende nitiere gimoro mondo bende gitimo mondo gigeng' mano chon. Ere kaka bende nitiere kaka inyalo geng'? Jesse osekalo. Ok awuondi. Kuma wachikoni osekalo. Gimoro amora biro kopogore. Sani kata ka in kiwuotho by saa 11 idhi yudo ka nyithindo manyiri obedo kamoro kaachiel gi nyithindo machuo. Idhi yudo ka nyithindo machuo gin kata bich to nyithindo manyiri gin kata 15. To kikalo onge ng'ama nigi luoro. Gima ne gitimono kata ka ne gikwakore be ok ochuno gi gidhi adhiya mbele. Jonyuol noduogo mool. We kata jonyuol kata ana nyalo kalo seche moko ma ne gima chal matimore kamano. Ana chunga mago koko. Ma in fact naduogo mabedo ng'ama rach. Nikech ng'ato noduogo penja ni yani to in migo ka koko ne nyithind jomoko. Kiweye jonyuol gibogo e koko naduogo ma relax. But nikech gino nitiere e chunya Jesse agolwenyo nyaka sana. Ka yudo to nyaka chung makwer. Nyiso ni luoro moro mane nitiere mane wan godo chon kane wadongo mar kineno kata
ng'ano ok janyuol ni tiseneno ng'ama duong' kabiro tipondo jan gima koro serumo. Aonge Jesse, onge. Ang'o ma koro in idwa timo? Ikawo jogi iketo ka, iketo boy child, iketo girl child bende ka. Ere kaka koro initiative mari ni bende dhi konyogi? Osekonyo. Ikonyo jomage ma bende samoro pok oyudo ich, ma oseyudo ich, koso mineno ka samoro osechopo age moro, age mane? Ineno age masani kata ma nyithinde makech Jesse. En chakre age ma nyathi ma jahigni 11. Koro mara ni kaka achake from nyathi ma jahigni 7 kabiro malo te. Nyaka puonji ni ng'ato komulo ka to ng'eni kanyo en kanye. Ng'ato komulo ka ng'eni ka en kanye. Ng'ato komulo ka ng'eni kanye en kanye. Alafu nyithindo machuo be aduoga kelo. Mangiso gini yani. Sama ineno ka nyako dwa bedo machiegni kodi, bed gi mpaka. Tamri wachni to nyathi ma nyako imbene sama ineno sama wuoyi dwa biro machiegni kodi, tamri. Kamano kwa bro time kamano. Taparo ni gini wadhi loho. Be se involve jonyuol. Ikawo nyithindo giketo kae, iwuok bocha, iwuok girl child. Jonyuol be ng'eni nitie gi ting' kanyo, makata sama idhi kawo nyathi moro tiwacho ni nyar ng'ane akada kawo nyathini ni aneno kodhi marach. Bende nitiere time moro misewuok gi jonyuol miwacho ni nyathini ni miyago abed kode kacha, kata wuodi ni miya abed kodo kacha. Be in gi mpango makano bisebedo ka itimo mano? Jonyuol bende involved? Yeah. Kaka wigi 3 mokalo ne an gi case mana handle. In fact nyathino ni biro ga gokinyi to watieko kode, alafu bang' ndalo 3 to pick mo open up munyisa gima ne timore. Koro nochuna maluongo nyaka janyuol. Bang' nyise ni kare nyathini ok rach. Nitie koko mugo e ot ka. Nitie ayany muyanyoru e ot ka. Ayany ni ema affect nyathini. Koro adwa ni mondo kik nyathi ng'eni ang'iso gima nowacho no. Akwayo ni mondo dog duondu piny sama un e ot. Ka un gi shida maru, miuru kaka unyalo solve. Ka jogi nodok to gitimo kamano, sani koro nyathino kata chai mana en go e ot cha ne onge. Nikech nyathini ne cham min gi kaneno kaka min gi yanyo wuon gi. Nikech wuon gi mul, koro noneno ni min gi ni ne overboard mar min gi. To nyathino baduoga chaka ngiso ni yani sama ineno ka jonyuol ni dhaw, in we donje. Walk out of that place. Mago joma no chako chon, kik idonje e wechegi. But koro sani kane awuoyo gi jonyuol no ng'isa ni gise ywak kendo giwacho ni kare ni cha giwito nyithindgi. Nikech kata nyathi gi moro nosechako donjo nyaka drugs. To koro sani giduogo nikech koko mane gigoyo cha gitimore nade giweyo. Aluongo jonyuol, ma ng'is jonyuol the reality of life. Nikech ngiso jonyuol kata an Jesse an nanyuol katis, to nikech jonyuol lano duoka e school emomiyo miyan sana achal ng'at makama. Kiwuoyo weche mag wach mulo wach jonyuol kanyo bende iwacho ni samoro kare bedo ni jonyuol bende iwuoyo godo mantiere kamoro mag loso. Jonyuol nyiso ni changi e gigi. Mano koriwo nyaka early marriages. Early marriages to godo teenage pregnancies gi. Koro ang'o ma bende samoro nego bende koro jonyuol kata kaka jiwogi bende. Nitiere samoro ma bende gimbe jiwogi apart from achiel ma bende sewacho. Bende nitiere moko mangene ma samoro ma isewuoyo godo. Ang'o ma jonyuol no bende koro timo. Bende kaka jonyuol behave e ot. Change gik makamago. Ineno gima timore Jesse. Anyalo bedo kata an ahero miyoraga example mondo jopiny ong'e kata ji ong'e. Kata kaka nanyuol katis. Onge chieng' mane janyuol na oyanya ni emomiyo ne nyuol. To ne ginyalo encourage apile. Ai ne mitimo gima kama. Nyathi maber nade ni. Koro ne miya abedo gi power kendo natiyo matek nikech abedo supported. But jonyuol moko ntiere makata ka nyathi nokoso higni mokalo. To mane kore gima ibiro pimne nyathi pile. Ipimone nyathi pile. Koro miyo nyathi bedo gi low self esteem. Nyathi ringo malal. Nyathi koseringo lal, odhi ogore gi gimoro mok dal. To kuno kosechope, ovumilia makata tek machal nade. Owacho ni afadhali avumilia kar chandruok ka molo dok kanye kuma jonyuol mantiere. Jonyuol koso nikech jonyuol are not open to their kids. In kibiro kata kia e tich. Bing'iyo kata ni nyithindo gi to ne giriyo nang'o. To nyithindo gi be nitie gima otimore e ngimagi. Wan ka wabiro tiseol, nuse chiemo e kata modeko chiemo ge donje kitanda inendo. Kikia gima nyithindo gi dhi through. Kaka case moro mang'isi ni sani kora handle maro. Ma nyathini en nyathi ma ja university. Nobedo sodomized. Oluor pimone min gi, kech min gi ger. Min gi ni mama moro mok nyal listen to nyathi. Kora sesa ni miya kare thuolo abiyane mine. To ng'ise ni okanyal ng'isi, okanyal dhi nimo mine. Koro ing'eni konye bedo na matek nikech ok odak koda, odak gi jonyuol. To kok onyal ng'uono ne gima notimore neno, obro dhi kata monyalo dere. Koro janyuol te gima nakwayo gi gibed open gi nyithindgi. Ang'eyo ni nyithindo joma richo kabisa. Kendo ang'eyo ni nyathi nyalo chai mi wach ni nyathina ni makata danyuol stool mondo bede. Kik iwach ko winjo. Chongi to lemne nyathini. Kamano.
Aya, wawinjo kanyo kowuok kuom Irene Dacho Mbori mar Boy Girl Initiative. Bende otemo nyiswa kanyo ni kare jonyuol bende nitiere kaka gichangia gigo ma nyithindo bende kadhie. Obro winjo nene mathoth ahinya mano bang' yweyo manok ma bende koro wadhie ni to boy child wacho ni girl child mosebedo ka hinyore iwinjo ki ywa kon gi kone girl child kia timore nade girl child ma bende koro itemo konyo to boy child odhi nyiso ni to ang'o ma boy child bende kadho ng'eni ji oling' aling'a to ji kong'e ni boy child kadho ang'o. Mano oduogo mi mana bang' thuolo machuok ahinya mana e chenro ni mar kuku mar wach. Machiegni kendo ne janeno mar Lolwe TV kidienye mar ariyo chenro mar kuku mar wach mikelo ni kodan Jesse Mondi. Gethuolo ni mana kaka asenyisi ni an ka iluongo ni Boy Girl Initiative ma wan gi jatelo mare Irene Dacho Mbori e gwenge gi mago ma Kirembe mayudore Kisumu West Sub County. Ne wadhi e break Irene kane wang'iya nene niya iwuoyo weche mago mag boy to kod gal nwasewuoyo gala inyama bende koro ng'eny nikech yien mage mako ye wuoyi be wasemulo mathin. Ng'eni kiwacho ni nitiere kaka ikonyo boy child bende ang'o ma boy child kade ng'eni sama kaka joneno koro neno wasani kendo koro winjowa ng'eni boy child to kade ang'o mano be nyalo lero ni boy child ang'o ma gi kade to ang'o pok wawinjo cases ineno gimomiyo boy child ok winjo cases nyathi ma wuoyi kano weche te idhi gin nok gibedo empowered ni sama gimoro timore ni wuok oko mondo timre nade wache kata yiwaka kya kata insani Jesse wacho ni inyalo bedo ni kata ng'ama miyo moro gowi ok ibi wuok public idhi thafa dik ni pikipiki be mano golimba ka to lakini ja pikipiki ngenge more mogwara to kare ng'ama miyo motimore nade mano nyithindo ma boy child gi umia kendo umia kabisa kendo inyalo yudo ka nyathi ma boy child nyalo kata dere nikech kako nyalo express himself gima nie chunye tamore. Koro an awuon asetemo ma golo gi cases ma paro na sebedo go matek ne gin ang'wen but I make sure ni agolo gi cases gi mage iwacho ni boy child ne gi gimore chunye ni wa example ni boy child kadhe ang'o igoye gi ng'ama nyako igoye gi ng'ama dhako kose make gi thuon case mokwongo nyathini ne min gi odhigo nyathini no oterore go nyathini ne min gi onyuomego en nyathi mobigo yes. Koro sama miyo nitie to baba cha wuondre ni ober kendo mor to sama miyo cha wuok kich miyo ni ema tiyo sama miyo cha wuok to ng'ama baba ni sando nyathini kabisa otka malich ma ongiso nyathini weche maricho moko dwar. Koro Nyasaye no dhi okonyo gi ma gibedo gi nyithindo moko. Koro nyithindo kabe ka gisebiro e ot to nyathi ma baba cha ngiso nyithinde moko gini ngeuru ni ma koro nyuolo mago mama cha ni ngeuru ni ma ok nyathiu mama uwe mano biro go. Koro gimutim sama uchiemo en miyo uru mana chiembe gi toke kuchie nikech wakia kuma wuon gi nitie. Koro gini no affect nyathini ma en ga nyathi mane riek e skul modok mobedo piny. Koro chieng' moro achiel ka kalo taneno ka nyathini ywak to kana dhi luonge to ngisa ni ok onyal ngisa gimoro but no chuna na hoye moduogo mo ngisa adieri. Kose ngisa adieri ne chuna manyaka luong janyuol ne mami ma ngisa ni nyathini ni nyathini ni iketho to ngisa ni aketho nade to nyathini en gimoro amora kata wuon gi ohero ngisa ni dipenje wuon gi be ka diponi owuoyo ga gi nyathini kane miyo cha odhi no yudo ni kare nyathini ni oseumia kuom higni 5 nyathi oseumia ma nyathini dwa kata der. Koro kitambo restructure himself from nyathini no sebedo destroyed sani nyathini ni mana e street ok onyal dok e ot kendo. Machielo mano tocha mabeni samoro nyathini kadhoe is not physical machielo keno boy child nyalo bedo ni kadho machielo ma boy child manyalo bedo go a boy child nyalo bedo in a relationship ma otima take relationship ne ni kata gi nyako kaso nyako duogo maweye ka nyako seweye awinjo ga ni kihero ng'ato to kiweye to bedo ga malit kanyo ok ang'eyo ni unera mar opogoru nade gi mar nyiri. Koro sama kata boy child ne dhi mando explain ne kata ng'ato machiegni kode ni anto ing'e gima otimore kuom ngimana nyako ma kama oweya watim nang'o ji biro dhi nyiri ni nyaka bed ni onge gi lyrics man. Koro gima dhi timo boy child dhi ling to koseling emineno ka koro obro indulge into drugs kok drugs to onyalo chako bedo kata ng'at mopogore gi ngima. Nyathi ma nyako be wacho ga kowe oywak
oywak to mano koro konye nikech release but un ing'eni ok oywag un gimutimo mokwongo en dhi to derruok kata dhi madho sum kata dhi change your lifestyle ma koro ibed ng'at moro ma useless in the society. Kamano. Mano number 2 break up ma relationship. Mar adek en ngima ma koro sani wantiego. Boy child nyalo bedo ni odwaro kata gimoro to kuma onyalo yude gini onge. Ng'ama nyalo dhi nyise ni mondo okonye kata gi gini onge. Ibiro nyisi ni ng'ama wuoyi dhi manyi tich kamoro mondo iti. But kuma nyalo dhi yude tijno botimore nade onge. Koro at long last ng'ani biro donje kuo nikech oonge kama onyalo dhi to get a shoulder to lean. But ng'ama nyako ka onge gimoro inyalo yudo kata ka organizations mang'eny biro ni nikech joma nyiri chandore weuru wanyiew negi parts. To bi ng'eni jese nitiere yawuoyi mawuotho maonge kata inawe. Ndiye. Biseneno kata organization mawuok ni kata kawuono wadwa miyo nyithindo ma yawuoyi onge nyiri mantie. An mara ni a struggle ma make sure ni anyiewo inaweas. Amiyo yawuoyi. Okawuondi ng'ima long itemo nang'o iluongo wacho ni next week en chiwo opete. Mano go kalande ne gianyiso gini yani next week tukutaneni mali petu. To ka gibiro tanyiso gini yani nani akona inawe. Onge ng'atingo bade malo. Kora miya. Kase mi ang ni duoko na mana kisa ni ni kubwa sana. Ko kai replace ko kai ni kare nyithindo gine onge inala. Ng'ama nyithindo ma yawuoyi gine ni kende mantie raba makani. Ko ni te oyiecho onge. Okawuondi jase. Ko ni te onge. Nyithindo go wuotho malicho koka. Ko girwako suruoru maduong' to inawe to onge. Lieko na gimoro ni gimbe gibedo sexually iluongo nang'o gitemo nitie kaka gimbe gibedo sodomite. Yes. Uone mano pok inyisa. En wach malit ahinya. Kende en wach manitie maonge ok onyal wacho ni riambo. Nitie nyithindo mabedo sodomized. To gilenga. Kendo giling'thi kata mondo imanyo gima chal kamano ni winjo kendo giling'thi jese maonge ng'ama wacho nikech giluor they fear ni ka ng'ama wacho ni ng'ato no sodomize idhi kawa nade e society community ere kaka iyudo jogi ng'ato wacho no laying coach in idhi ng'e nade ng'ano bedo sodomize in as an organization ere kaka iyudo jogi mi wacho ni mae an gi ji abich makama ma osebedo jese mara ni iluongo ni call ma Nyasaye omiyi en gima opogore gi gimitimo ni mondo yude pesa kata yude kony. An nitiere vijende ma wach ni asekonyo. Achiel makonyo ni dhi maland ne jowete gimoro. In fact kijana mana konyo ne ya Uganda. Aroma kode ndara ne ya Uganda. To kose dhi Uganda tinde odhi maber. To kano winjo ka nyathi moro nigi problem orifa kuoma. To nyathi moro rifa kuoma ni ema konyo. Bang' tieko konyo ma ochako rifa kamoro. Nyaka koro sani I have them and I am taking them through the therapy. The suspects kata jogo mabende koro timo gigie. Ome nyathi ma nyako ich. Wuoyo bedo sodomized. Bende nitiere samoro ma make sure ni gibedo brought to the book yani donjnegi kata okawnegi ondamo moro. Because in case okay explain. Of course. The law has to take it. Nyithindo manyiri momeye. Be giwacho jogo momiyo ge. Nyaka samaremo sase obro luongo nyingi. Jese kata ka in sani to obro wacho podi dweche 7 podi dweche 9. Ko gik sanyuol nyaka luong nyingi nikech rem. But kata kapok luongo nyingi nyaka waget in an gimi wacho ni kimiyo nyathi mantis ich kata itimo rape kata defilement court direct onge gima wacho kanyo kodi kendo nyaka ichope court emomiyo adwa ng'isi ni regional commander ma Nyanza iluongo ni Noah Venda alafu nitie director operations iluongo ni Job Boronjo sasa ya magocho negi gima kama timore they normally act. En shwane jogi osetere court mosetwe bende nitiere jomoko mabende nyalo wacho ni mai ji ma kama osetere court nitie kendo an chuo nitie mang'eny jela mana tero nikech rape. Yes. Kendo ka dhi jela kuno kendo chaka puonjo gi kendo wacho mpira machicha ne makosa margi magiduogo magirealize ging'ise ni maze coaches to nitimo machicha to no watimo lakini wewa koro wabed joma beyo nitie gimiluongo ni rape gi defilement jese ok en giminyalo tugo but kuom yawuoyi sodomini gitamrega wacho oko wachi ng'ama notimo oko wach kabisa mowewa modhi kamano kine owachi okang'eyo kaka case moro makoro sani an go mar sodomi asesayo nyathi ma wuoyi ni masesayo mang'ise ni miya kata namba ng'ata achiel otamre koro kosetamore kamano ang'iyo wey moro manyalo konye en as an individual konye koro mondo wuoge that strong. Yes. Makata kawuono naneno kondike status ne no wacho ni God is faithful. I am out of the pain for 5 years. Mandiko ne kanyo ni God above everything. Ng'ama dichuo ok wach because they were not empowered before.
Noko puonj gi ni sama gini otimore ni wuogo oko mondo idhi landi, wan joma nyiri ema ne wapuonjo. Ni ng'ama nyako ka wuoyo timoni kama rengi wach kama emomiyo ineno ka joma nyiri cases gi iwinjo, but mag nyithindo to doka piny. But they are sodomy, they are being sodomized, nitiere kendo gihinyore. Ang'o manyalo wacho ne piny owacho kaka sirikal ministry mopogore opogore sana mang'iyo mar gender and gik ma tudore gi weche mago ma kamano. Bende nitie samoro advice moro ma samoro nyalo chiwo miwach niya, an gima kaka aneno kaka Irene, sirikal onego bi gi this okenge kata at the county level. Imbe sama ichopo kanyo county level nitie jomi wuoyo godo. Bende nitie samoro gimse share kodgi manyalo neno niya jotelo kae to nyalo biro konyo ahinya this country. Antiere gender technical working group ma county ma Kisumu. Kendo ane mana golo ga wach moro mokwongo ni wang'iuru ane uru yawuoyi manie jela motwe marepist manondikne gi ni defilement cases kata rape cases. Wachakura ne ng'iyo gi ane mondo wang'iuru ane be en adieri jogi nohangne gi koso jogo notwegi. Ma program no sani dhi mbele. Jok manie jela mane otwe ne wach defilement kata rape gidhi e therapy moro mipuonjo gi mati. Ng'eni richo ka richo Nyasaye mang'onyo. Yes. Gimonengo akwayo jo county government ma Kisumu, we need a rescue center. Mano gimokwongo ma nyaka bedi. Yes, Kisumu kae rescue center dwarore. Mari nyithindo ma yawuoyi, mari nyithindo ma nyiri, nyaka mine nyaka joma yawuoyi, nyaka joma chuo. Ng'eni kata joma chuo bigoyo oko ka? Bigoyo. Mono go jika? Itugo. Monje go oko. La rach. Koro nyaka wabed gi rescue center. Koro sani karaka ineno. Mae e kama seche moko keto ka problem ti. Yes. Dongene ka kochal. Oken kamoro minyalo wacho nango. An kaka keto gitingeni alemo galema ni Nyasaye omiya the next day. But after some time tingeni nyaka duok gi kendo. County government ma Kisumu nyaka involve joma nyalo tiyo e wach gini. Wabedu du joma nigi passion mar tiyo. Yes. Tijini jese oken tich mar pesa. There's no money in this. I struggle kaka an a struggle. Akwecho. Tungo makwayo seche moko nyalo ng'isi ni awan kawuono waonge pesa. Wewe watiuru gi wan wawegi. Wawe urutiyo ni seche moko wacho ni koro wayudo sponsors from the US from whatever. Can we work on it alone? Watimuru gimoro yani wan kendwa kaka Kenya ka waketuru donors ni wane wanyalo bedo donor mondo wa support gik matimore e thurwa kae mondo wane kaka wanyalo dhi maber. Sani dongi neno kaka koro puodho ka nyaka le apur mondo ka yudo matis auso tema support go nyithi. Yeah. Okay. Ine Kisumu West sani. Kuonde mago mabende samoro ginetimo mane Kisumu County kata chake invest Kisumu West lakini time Kisumu County. Kuonde mago bende idwaro temo mondo yare badi kata kuonde misebedo ki yare badi. Is it a regional thing? Atimo kamora mora Jesse. Ni chano Homa Bay. Yes. Homa Bay atike 2 weeks. Achaka dok kendo kara chuonyo nyocha. Kendo kiny ma Tuesday ni. Yes. Adhi e Woodside ang'wen kara chuonyo. Mana ne wach boy and girl child. Kasetieko kamano Thursday antiere seme. Yes. Body. No Kisumu County, yes. Antiere seme body. Antiere seme body. Body kanyo adhi achaka tiyo kendo. To en gima dwaro resources. Emomiyo adwaro ni kaka body kuchocho aparo ni MCA makuno nosebedo invited. Ana kweni mondo bi mondo wakonyre goyo. To MP ma Karwaka Olaga Luot wakili omake bada wakonyre mondo wang'iyane. We obede the first MP mo empower gigi. En obi olim nyaka puodho na makoni. Ong'e ni Irene ka wanyalo keto ni ang'o. Ineno kaka koro kuchocho aonge cho. Sababu seche moko nyithindo gi kobiro kae waketa gimoro koka gibedi. Obi one ni kara Irene kae wanyalo time ang'o mondo wa empower go nyithindo. Kanyo wadhi bire. Jomagi mi itudori godo as a boy girl initiative kaka kori wuok ni Irene. Jomagi mi kori makori godo. Departments mage mabende koro mi motego nikech ng'eni samoro kata sama koro dhi manyo ng'ato suspect. Nyaka niting joko mabende tudo mabende ong'e ni Irene cha to temo kama. Department mama korego en Kenya Police. Yes. Utumishi kwa wata neno ka neno kata tisa adana. Mara jogo sekonya seriously. OCS ma Kondele. Sasa ya manigi problem Land Cruiser no nyaka wuogi. Poko tamre. Yes. Podabro nuoyo pako regional commander Nyanza. Noah. He's a great man. Together with the director communication Mr. Boronjo.
mago polise ma mago makoro konye mago polise ma wiyo ok nyal wil ko. Yes. Kendo ka dhi tich to nyaka gi make sure ni Irene is safe. Irene tie kama ber, Irene en ang'o, alemo ne jogo kabisa. To kendo seche moko ka wuok ni adwaro kata sani kaka koro sani wachina weyani. Naseng'isogi, ging'isa ni Irene, kitieko gochnwa mondo wamiyi pesa mondo idhi nyiewo inawe midhi tero ne nyithindo machuo. Kamano. Koro mago joma bendi makore godo. Alafu nitie kijana moro be iluongo ni Shadrack. Shadrack ni be at least opuonja mang'eny. Shadrack ng'isa ni Irene en kama tim kama ya Irene. Program nini tim kama. Kata ka leo maonge gi pesa anyalo yudo kase moko Shadrack miya kata pesa ni Irene ma nyalo bedo transport. Kachiel gi ja pikipiki moro nitie mating'aga kata seche moko aonge kata gi nduru okowa mago joma bendi kote maneno ni weche yode maber. Koro mago jok mantiere gi e girani an mana gi joma tis kata in sani kiseyaka nyaki wena gimoro matis. Director mara nyisa ni saa odong' matin kata kamano ng'i kamera ni mondo inyise wachane ne ndo chenro magi ma bende intiere godo kod jogo bende kanyo makore nyalo kwayo jogo ma bende nyalo konyo chenro ma bende intiere godo to kod sir moro amora bende koro nyalo ma king'iyo kamera ni. Erokamano ahinya. Anto sirna madwaro ahinya waket safe space ne nyithindo ma yawuoyi kachiel gi nyithindo manyiri. Agombo konya dieri. Agombo konya mondo ji obi onywak na lwedo wakony gima timore. Sani an ntiere kae mae ofisa minyalo yuda sa asaya. En open. Ubi wane nyithindo manigi problem. Ano ka charge ng'ato pesa mar konye mar miye hocho. Mara ni Nyasaye momiya. Ikelo nyathino kata nyathi manyako kata nyathi mawuoyi to kelo gi takonyo gi tamedo gi wuoyo gi to Nyasaye konyo. Kamano. Erokamano mano wawinjo mathoth ahinya kowuok kuom Boy Girl Initiative ma bende otele kanyo kod Irene Dacho Mbori. Ne wabiro e gwenge mago mag Kirembe koni mondo wawinj anena ni kuku mar wach ni mago mosetene weche mag nyiri kaachiel to kod yawuoyi masandore kon gi koni ji oling'aling'a koko yawuoyi nyiri ma bende koro mi pek iwinjo kanyo matut ahinya ni kare nitiere riwruoge kata bende jogo mosewuok oko mar konyo yawuoyi bende mondo kik bed ka gisandore e achiedh nade ma gisebedo ka gikadhe nyaka chopgi kanyo ne janeno mar Lolwe TV dwoko ni erokamano ahinya kuom kete kae kendo watudo nyaka odiochieng' mano makiny med mana kete Lolwe TV wan gi chenro moko mathoth ahinya mabiro nyime. Nyinga Jesse Omondi.